Gimomiyo bende koro wach ayie gi jotwak kaka giwacho ni nafas to rom. Nafas oromo nikech ing'e ni kata kok ng'ato odhi otimo degree e university, ng'ato nyalo timo diploma gi certificate. Ko nafas to excess nitie mang'eny moromo. To kaduoge wach sirikal ing'e ni king'ie matut, sirikal be koro ne jiwo TVET nikech kaka wiwa otiegi kwa wuok e school ni initieki iyud degree iyud tich maler ok en tij lwedo. To tij lwedo ni ema koro ne koso. Lakini lwedo gi ng'eno krom. To kaka result kaka nowuok nena kaka koro yara kochakre I nyaka E. To jogi duto onego bed ni gidonjo kuonde ma giromoe. Eka koro wach mar tichno koro onge. Asto gima dwa temo jiwo kendo ni ng'enyne paro manosebede gi nyathi kokala kodonjo university ni to in fact kata somo kisungu luongo ni process no ng'i osemana ng'i tich ing'iyo mani course motimo ni dhi miye tich kana semana result uka ni yudo osemana ng'i tich osemana chak kwano kaka shida koro rumo e dala ka koda shida makawayo koda makanerwa lakini university bende university onego beni yawo wi nyathi ma ere kaka onyalo dhi mbele, ere kaka gimoyudo ni nyalo konye. Ok ni otimo international relations to en koro wach mani odwaro orito mana obedo omiye tich e embassy. Ne ot orito embassy ma ibro miye tich. To kiani international relations o kata kaka Royal Media ka inyalo udwaro jok ma nyalo tudore gi partners in a different way moloyo PR no. Kora nya wacho ni ahero ga wacho kendo na wache kai ni awacho ga ni ka nyathi oyiero tich mohero to tijno bro miye tich. Lakini wang'eyo ni gimomiyo iyudo ni wach moro wachre ga ni area moko bende nitie tich. Iyudo ka koro sani koro jomokalo oyudo ng'ene gi tin sana. Koro nyiso ni owuonde ni koro wadhi wakawo dakteche iye kanyo. Ing'eni gin dakteche matin ma pod ok nya kata thiedho kata ko tiek mo migi tich te podi